dwande. Winjo order mana wacho gi mokuongo by election. Mana gima nyaka gikwongo tim mokuongo. Ging'e mano mokuongo. Ka gitieko by election to gidhi e voter registration. Bang' mano to gitim voter education. To gikwongo rekni ni gitimo voter registration kapok gitimo ang'owa, kapok gitimo by election. By election yiero mathindo gi ema gikwongo gichak godo. To gima biro miyo konyogi en ni nyaka gilos gima iluongo ni election operation plan. Magi wach ni wan mae kaka wadwa timo gik moko chakre sani nyaka higadi 2027. To kaka wawacho ni giwuogi ji kaka giseloso plan no to giwache gi ji ni mae kaka plan wachalo utu nene nang'o mondo jo Kenya obed kane ang'owa ni kod gima jo Kenya ni wayie kodu koro wachak kuom wach kwarengo malong'o. Profesa, gimomiyo akelo wach mar ndiko jogo kura go nikech tiere moko makata seche mowuoyo ni osechako wuoyo kodwa. Giwacho ni wambe yiero madundo ma by elections gi nyakwa goye kura tan mana gi kipande. Omiyo rowere mang'isi ni gidwano mondo ndege ni wacho ni kata mana by election onogo no gidwani gitigo gigoye kura to pok ondikgi. Gidwani ketgi kanyo mondo giyier ji ma gidwaro. Gik ma jo Kenya dwaro to ng'eny. Gik ma rowere go dwaro. Git kang'o wegi oko to ber mana lweny. To kidonje gi wiyi mokiparo tidhi bedo gi tabu. Ngeche by election go nyaka tim e ndalo 90. Idwa timo voter registration mar ndalo adi, idwa lore tich adi, nyaka gipar malong'o. Ngeche seche moko apani gima muhimu sana especially ne rowere en ni mondo ne gine register magibiro go kura. To watime ure yo maber to kiko chak keto ne commission vikwazo masamoro dhi timo ang'owa dhi bedo tabu ma ok ginyal timo. An mane gi pacha. Okay. Evans, ini nene nang'o? Kanyo monego gichakgo? Ayie